kod jogo e court. To jakom joma seyo ni kata kusetero ne DPP kanyo to koro ka gigo chope doho to gichak igologi arorgi kimwarer nwaneno ka kiwacho ni onge ranyisi makare manyiso ni nitiere ketho moro mancho timore. Mano fuok ni kanye. To ni winjo ka jaji wacho nang'o. Nikech nitie ji moko ma dwan mondo keth cases gi. Wan watiyo tijwa to watero mbele. Kwasetero mbele to jalo matero gi court dware mondo teri court ka oseikore no biro tieko tijno. Omiyo ka kes okethore, nitie yore mang'eny ma kes kethorego. Kes nyalo kethore nikech evidence, yani gino mwanyiso go ni ng'ani nyocha timo gima wachno timono okoromo kaluwore kod court kaka ng'iyo wachno. Kes nyalo kethore nikech jogo ma joneno mwaseluongo ni mondo tim neno, jomoko loko pachgi, omiyo ok gibi e court kendo ok gichiw neno kaka nyocha ginyisowa kendo ne wandiko. Omiyo nitie yore mang'eny ma kes nyalo kethorego. Wan tijwa en loso kes go, watero mbele, ta iteri court. Kaka koro gidhi kethore mbele kanyo, nitie yore mang'eny ma ginyalo kethorego. Jakom wang'iye